Kweth mobalo kod sirikal dwaro mar mondo mi piny owacho owitoko osuru ma ijuogo mauta kaka yor mar neno ni nengo mauta odok piny. Ponono ni sirikal orem wito oko osuru makamago. Gibuogo mar luongo ng'anyo e pacho kama ngima. Jotelogo bende dwaro ni jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi kod nyawadgi mar thiedho mwandu Nyanjui ogwe tao ewi mibadhi mokwako sekta mar kelo mauta e pacho ka. Jafwambo mar siasa Chris Owino lerono mathoth. E twak margi kod jofwamb weche e log tich maduong' mar ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka, jotelo mag kweth mobalo kod sirikal owacho ni giikore mar dhi e ndara poni piny owacho kokawo okenge mag miyo jo Kenya fuong'ruok ewi nengo mamalo mar mauta. Mr. William Ruto, you must immediately direct the Speaker of the National Assembly, your sycophant, to convene a special sitting of Parliament within 7 days to address the following urgent issues, failure to which the united government shall call for national mass action. Gidwaro mondo sirikal owit oko osuru ma ijuogo mauta mar VAT, ng'ado oko girimiti mar piny Kenya kod pinje jo-Arabu mar kelo mauta pacho kae mong'ere ka G2G, wito oko osuru mar gero udi, kaachiel gi wito oko osuru mar siling 7 ma sirikal juogo mauta e lita ka lita. We demand the suspension of the road maintenance levy that was increased from 18 shillings to 25 shillings per every litre of fuel. We also demand the suspension of the affordable housing levy. We also demand the suspension of unwarranted NSSF deductions that are punitive and are used to finance President William Ruto's single-sourced infrastructure project. Kule Venice kulikuwa na mabepari wa Venice, merchants of Venice, but now we have merchants of Kenya, led by none other than William Ruto. In fact, for me, I would tell my colleagues, we should not just be asking the PS to resign over this scandal as small fish. We should not just be asking Opiyo Wandayi, we should be asking William Ruto himself. You are conflicted, Mr. President. Our country is going the wrong direction. We do so because we love our country, we are patriotic, we are responsible people, and we have a moral duty to point out to our fellow citizens when we think we are clearly entering a very dangerous zone. Mopogore gi mago, kweth maketo sirikal tesere oramo jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi kod nyawadgi mar thiedho mwandu Nyanjui bende nyaka gwe tao ewi mibadhi mar kelo mauta pacho kae. We unequivocally demand for the immediate resignation and prosecution of the CS for Energy and Petroleum, Mr. Opiyo Wandayi, for the fuel scandal and lying under the oath to the National Assembly Committee. Mabiro e kinde ma jotelo mamoko koting'o gai mar ODM Laktar Oburu Oginga bende ojiwo sirikal mondo manyore mamoko mag reso jo Kenya ewi pek mar mauta. Offering an additional subsidy of 5 billion shillings from Fuel Stabilization Fund. That also means around 12 shillings per litre. Wholesomely, we can be able to reduce the prices of fuel today by 27 shillings. Nyaka watanga nyaka oganda wa bende dhi donje chorus. Nigi bende pod giluongo nyinga Opiyo. Aneno kaka gavana mara bende chunga kanyo ka wacho ni mondo Opiyo we. To mano en wich kuot maduong' nikech ok wanyal bedo ni wariembo jowa ni koro wan wawacho ni koro wan ji adiera ahinya to jo manono weche kata pok luongo nyinggi ni wan mwadwa no waywa nyinggi e chuodho mondo waywa nyinggi bede moko mag sirikal manono gik moko noyud ni gibende chilo mienogi to mano to onge wach, mano to wan waonge wach. Koro wabiro wacho ni wuod min kata wuod ma kata osiepwa gino ojuki koro lera nyingi. Dr. Oburu kata kamano oseo josiasa madwaro ni Opiyo Wandayi kod Nyanjui ogwe tao ka owacho ni girwako siasa ewi wach ma onego wene jotim nonro. Kweth mobalo kod piny owacho osingo matelo ne jo Kenya e ng'anyo poni jatend piny William Ruto kwekete tim dwaro magi mar neno ni giduoko piny nengo mar mauta. Chris Owino, Ramogi TV, SKM, Nairobi.